Dino machielo kendo nyako Ramogi moro kini machiegni weche manyien mag OIMORE kale Ramogi TV Tarik en pradek dweno mar abiriyo gana ariyo prariyo kod adek warwaki e yo makende ahinya kendo kamano kuom Ramogi TV mondo mi weche manyien odhiambo ma kawuono. Odhiambo bende en Jumapil mogik Lydia dwene parone gima thoth ahinya koro sani temo go kwano gima dwe mar abiriyo miyogi kata gik madwe mar abiriyo dwa weyogi godo. Wan bende wagoni kwano Kenya kura mgajwang kutendegi mago mag theke kinda kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Kenya Kwanza kabende koro wechego mag ng'anyo gi weche mag weyo ng'anyo ema koro nitire dhoganda. Magi timore kinde ma jomoko wacho ni mosruok obedi koso mosruok kik bedi. To kopogore gi mano bende Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua nyiso jo Azimio mano ma jorit margi ni e dweche adek opo ni ng'anyo rumo ma sirikal oneno ka gima ng'anyo rumo adier to ibiro duoknegi jorit margi. Mago mana ma okwo mago mwaiko ni weche mag siasa nyakoro mgajwang kae to bende gwenge ma Kisumu kaunti ma Kisumu jopuonj koro bogo ng'anyo kotendre gi ng'ieto mar osach koro gimiyo piny owacho ndalo 14 kende to gibiro keto gigegi mag tich piny. Weche nitie kama thoth ahinya ma oting'ore kod ngima kata motenore kod ngima dhano en ni nonro wan godo manyiso kaka weche mag dongo ne nyithindo timore gwenge mopogore opogore gima miyo nyathi samoro ok nyal dongo makare kendo chope bor mowinjore kata dende bed kaka dwarore. Wan go e report ma kawuono nyako Ramogi e weche manyien mag OIMORE. Kora mgajwang magot nyaka mago mag tuke bende waiko ni odhiambo ma kawuono to mana kaka pile wachako gi mago mwamiyo pek. But indeed there was a meeting chaired by His Excellency Honorable Obasanjo. That meeting did not conclude on any issues. It was a meeting to agree on when to hold talks. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga oyango ni nyocha gisebedo gi romo kendo moro ka moro omako chung' motegno e wi twak. If in the next 2-3 months you are of good behavior, there is no demonstration, there is no chaos, we shall return the men to you to guard you. Lakini saa hii haiwezekani. Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua koro kone jotelo ma Azimio nyocha ma obila ne biro mana duoknegi obila go bang' dweche adek. Yangore ni onge mar chiemo makare ne nyithindo osekelo thirno mar nyithindo go ka kaunti ma Siaya ema otelo e midhiero no e gwenge ma Kaluo. Machiegni kendo nyakoro mgajwang Elizabeth Otieno lokono weche go odhiambo ma kawuono bende nyalo bedo thuolo mar miyo pachiel OIMORE machoka ari adek auchiel no ka bende wantiere mbui kacha Ramogi TV live e Facebook achiel gi YouTube duto warwako pachi e chenro ni mar OIMORE. Erokamano nyakoro Ramogi machiegni nyinga en George Bati. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance okwedo barup Kenya Kwanza manyo jatend kweth mathoth e rubra mamalo Kimani Ichung'wa okone gisechopo winjruok e wi weche ma ujo bednegi twakie kod Azimio. Azimio bende oyango ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga oserado gi jatend piny Kenya William Ruto to kata kamano winjruok e wi yor tayo twak pod oluware Luanda. Jafumbo mar Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. Bang' weche pilore mbuye wi romo mar jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kokalo kuom Peter Munya oyango ni Odinga kod Ruto nyocho romo mar bilo wach kanyakla romo ne ochwe konkod mane en jatend piny Nigeria Olusegun Obasanjo. Kata kamano romo makamano ne okonyago lemo mora ni mar jotelo ariyogo ne opogre pare wi gino mowinjore twagie e kod kaka twagno winjore ta. That indeed there was a meeting chaired by His Excellency Honorable Obasanjo, and Baba accepted to appear in that meeting because of his respect for His Excellency Honorable Obasanjo. And as we have pointed out very clearly in our statement, that meeting did not conclude on any issues. It was a meeting to agree on when to hold talks and how to hold the talks. So there were no issues canvassed there and agreed. Azimio bendo chikore gi chien kendo kwedo barup Kenya Kwanza manyonde ke kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa
kagikoni gik ma ichungo ndikogo gin miriambo matamre gi nono. We disown the statement by Honorable Gichungwa, as Mio had nothing to do with it. So it is totally unacceptable and misleading to the public for Kenya Kwanza to start releasing its own statements. Azimio koni pek mar ngima en gino magimiyo pek e twak moro amora madibedgo, nimar pek mar ngima en gino mamula dundo jopiny. Masani kecho saso. Our priority for discussion is the escalating cost of living, which has only got worse with the lifting of the conservatory order on the 2023 Finance Act last week. Azimio koni gibiro dhiyo nyime kod romo mag japiny e kinde mabende e gechayo Kenya Kwanza kumchikore ni onge romo mane jatend piny Tanzania Samia Suluhu ne ochopo e Kenya timo e kagisane bende Azimio koro koni Kenya Kwanza nyiso tokene Obasanjo. It points to Kenya Kwanza now institutionalizing the culture of deceit and taking it to the global stage. They denied the presence of President Suluhu here a few weeks ago, and now they want to deny the presence of His Excellency Obasanjo. Komachielo, jod bura mamoko mag Azimio medo jiwo duondgi kagisiro twak mano mamulo pek mar ngima. The reason why those young people spread their chest towards bullet direction was because they were hungry, they have no jobs, they were devastated, they are desperate, they are disillusioned, and they don't feel Kenyan anymore. And that's the reason why those young people did not fear. They were on the street regardless of how forceful the police approached them. Koro yangore ayanga ni twak ekind jatend piny William Ruto to kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga chal kagima osego ng'wech makmana ni twak pod digni kaluwore ni jodito ariyogo chal kagima ok osechopo winjruok ewi gino minyal twagie kaka twak inyal ta to kod gino minyal mi pek. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto wachone gi sego mbaka gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo bedo kod winjruok mano mar bedo mabor gi tulo mora mora makelo kethruok mag mwandu kod lal mar ngima e pachoka. Ruto ne owuoyo Konda e kaunti ma Kwale kama no yore nyasi mar lamo kama bedo singoe ni nengo mar ngima masani turo oganda jo Kenya en gino manie manifesto mar Kenya Kwanza kendo otemo matek mar neno ni jo Kenya oyudo fuong'ruok. Ne en nyasi mar lamo, nyasi mano yore gi jatend piny Kenya kaachiel gi jotelo mamoko mag piny owacho. Jatend piny owacho ni en adier ni oseromo kendo goyo mbaka gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo nyiso gi pache ni tulo ok nyal dhi nyime pachoka nikech pogruok mag siasa. Niliongea na kiongozi wa upinzani na viongozi wa upinzani na nikawaambia ya kwamba sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ambayo inasimamia katiba na sheria. Tunaweza kushindana kwa mambo yote, lakini kiongozi wa sasa, kiongozi aliyestaafu, kiongozi mwenye atakuja, mwenye atapanga vita, atapanga mauaji ama kuharibu mali ya umma ama kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Olero ni oikore ne dhi nyime kotwa kod Azimio makmana ni arita mar jo Kenya nyaka migi maonge kiawa. Mambo yale mengine yote tunaweza kuzungumza, but we are not going to negotiate about the safety of Kenya. Oseo ng'anyo mosebed ka ibage pachoka gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mpango ya wale ati ni maandamano na mawe. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, do not participate in anything that destroys your country. Eseche mathoth oganda jo Kenya ywago pek mar ngima. Jatend piny Kenya osingo duoko piny nengo mar ngima kochako gi duoko piny nengo chiemo kokalo sekta mar pur. We have a historic opportunity as a people and as a nation
to unlock the great potential of Kenya that has been waiting for us, to break loose from the chains, from the hostage of poverty, of hunger, of unemployment. We have what it takes as a nation to take this country to the next level. Ruto singo loso thuolo mag tijene rawere ahinya te sekta mar loso yiedhi lupo kod neno ni jolupo yudo sir mowinjore kaka yor bero ngima jodak ma kaunti ma Kwale. Kodhi nyime ne jotelo mawuok e kaunti ma Siaya opwoyo okang' mar timo lalruok gi lek mar manyo resruok ne piny Kenya. Gavana ma Siaya James Orengo kod jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi okone twak makamano nyaka tamane kin Raila kod Ruto achiel kachiel. Jotelo goloso rarieda e kaunti ma Siaya kama ne giyuoro e lamo ne obagi ne Maurice Ogeta ma en jarit Raila Odinga manyicha ne obila ondhiyo kaeto oweyo thuolo. Jotelo mamoko mane olose wi chal mar Kenya oriwo George Wajakoya, jaod bura mar Rarieda Otinde Amollo kod women rep mar kaunti no Christine Nombaka. We encourage dialogue. We encourage dialogue, and we must have dialogue in Kenya. We are one country. And Kenya cannot go on any different path but other than the path of peace and dialogue. And Raila Amolo Odinga has always followed the path of peace and dialogue. But there must be certain conditions. And Rutinda Molo, since you are the chairman of my partisan talks, I suggest in my own small way that for us to determine that Ruto is being honest about discussions and about dialogue, the first thing that he should do is either to repeal the finance bill or suspend the operation of the finance bill. We propose that consultation must happen at the apex level of leadership between Raila Amolo Odinga and William Ruto. Any other consultation where small people like Samatandi are engaged will not be trusted by the people of Kenya. The people of Kenya want to hear that Raila Amolo Odinga has given them a solution about their problems, and those solutions will be found when Raila Amolo Odinga and William Ruto are engaged in direct consultation. Kalore gi ywaruok makoro muoche pacho ka ewi yore mag twak kod kelo theke kind Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza, jopiny bende koro chiwo pachgi ewi okang' mano mar bago twak ahinya to kalore gi chal mar Kenya gi sani. Winjore gi Ruto to seche ma gidhi winjore gi Ruto ni en seche ma ji nyosego Kisumo ka ma jomoko gol nyaka e udi ogo monegi, jomoko bende go gi lisasi. Koro wapenjo niya, sama gidhi mosre ni to jok ma nyosego mohinygi gin idhi chulgi nade? E seche ma gidhi mosre ni jakom gidhi miyo lemo maromo nade? An aneno ni jakom ka gimosre gi Ruto obar sirikal e diere. Gini ok en mar Raila Amolo Odinga kata mar William Ruto. Gini en mar jopiny. Jopiny hinyore, ywak mantiere ka nikech garama mar maisha oidho emomiyo dhano ng'anyo. Dhano ok ng'any ni Raila mondo owuog gi Ruto mondo Raila oyud tich. Apenjo penjo mar achiel kania. Wach mar international community mondo mi okony kata mana piny. Akia ni gidonjo ga kogik ka japiny osehinyore e kiwango machalo ga nade. Mano penjo mapenjo international community. Ka gidwa konya country to gikonye level mane magi intervene mondo mi police owenego ji kaka njo police onego ji ka to bwana rais pako ni police otiyo tich maber mapok nodwaro yudo. Anto wach mar wuoyo gi Ruto gi Raila ni giwuoyo wach garama mar piny nikech sani piny tek kata ugali soso onge hotel sani wan wayuak maisha ma piny. Mane gima watano wachan shekne giwuot lakini giwuoyo garama giwuoyo wach moro mopogore ne 50-50 e sirikal nikech jowa mang'eny to hinyre jomoko ne pod ni hospital nyaka sani ji otho to wachan shekne tando komor nikech notho dino hinyre kaini nowach no fight ne mondo ni garama olok piny koro wan shekne dhi konyo gang'o to moko pod ni malo fuel ni malo kila kitu ni malo. Kaya ma shekne dhi konyogo en mor mane modhi kelo.
Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua olando ni jorit jotend Azimio manomagi biro duoknegi bang' dweche adek ka piny owacho osebedo gadier ni ng'anyo koro rumo e pacho ka. Gachagua okoni gie sani apisago pod konyo chiwo arita ne jopiny kod mwandugi e kinde mag ng'anyo. E sikund sekondar mar yawuoyi ma Alliance e kaunti ma Kiambu e kinde romo manoywore kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua, gavana ma Migori Ochila Yako, jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa kinde jotelo mamoko, pogruok e paro e weche mag ng'anyo ne oneno ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua opako obila ma owacho ni otimo tich maler e kinde mag ng'anyo, ka bende osingo ni piny owacho ni korgi ma kik giluor gimoro amora. I want to commend our police officers and IG Kome and the very able leadership and strategic guidance of Professor Kithure Kindiki for the professional manner in which they handled that ugly situation. The policemen never went to anybody's home. You came with the stones and rocks to stone them. What did you expect them to do? The National Police Service, as Deputy President and Principal Assistant to the President, carry on with the good job you are doing. You are protected and no harm will come to you. Gavana ma Migori Ochila Yako ma bende na achiel kuom jokanyo mag Azimio ma piny owacho ne omayo jorit mage ochayo obila kuom ne tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo kendo koni ranyisi mar twak moseneno e pacho ka owinjo kel kwe e kind oganda jo-Kenya. My county has lost very many young people who are shot and killed. I do not want to be the judge of the reasons for which they were shot and killed. One night at 8 o'clock, and all my security was withdrawn, including personal protection. I do not want it to be addressed here, but I just want, as these discussions are going on, let us have discussions that do not create more victims than is necessary. Kaluwore kod ng'ur ewi okang' mar piny owacho mar mayo jotend Azimio jorit magi, Gachagua okoni piny owacho ne okawo apisago mondo mi okonye keto arita e kinde mag ng'anyo, kong'iso jotend Azimio no dema na nyuok ni mari biro duoknegi jorit magi bang' dweche adek ka sirikal osebedo gadier ni ng'anyo koro rumo. If in the next 2-3 months you are of good behavior, there is no demonstration, there is no chaos, we shall return the men to you to guard you. Lakini saa hii haiwezekani, kwa sababu tunaweza warudi kwa hiyo maneno, si ndio? Jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa okwedo weche ni nitie ranyisi ni mosruok nyalo bedo e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga, kowacho ni twak dhi mana bedo ewi weche mochuno mamiyo oganda jo-Kenya bedo gi pek. There are sentiments, people asking, is this a handshake? We have also made a firm commitment to the people of Kenya that they elected a government, that government will govern singularly. We are not in the business of handshakes. We are not in the business of engaging on how to share power and positions. We shall engage on issues that are people-centered issues. E kinde ni makoro Kenya Kwanza kod Azimio nyiso chung' mopogore ewi kaka owinjo bed ni tayo twak mar kelo kwe. Ting' nitie ewi jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo mi gimuony nyadhi kendo gimany yo mar kelo kwe ka adier gin kod chuny mar kelo ber ne oganda jo-Kenya. George Bati, Ramogi TV. Wadhi nyime rowere mag UDA okone josiasa mowuok e duond bura mar ODM e kaunti ma Kaluo kata kauntis ma Kaluo mondo mi owe kawo oganda mar ODM e kaunti ma Kaluo kata kauntis ma Kaluo mondo mi owe kawo oganda ma sani oseriwore e duond bura mar UDA e gwenge mag Nyanza kata Andhoke, ka giwacho ni gin kod ratiro mar donjo e duond bura moro amora ma gidwaro. Rawere go kotelnegi gi coordinator margi e gwenge mag Nyanza Kennedy Ondiek kod tend rawere mag UDA kaunti ma Homa Bay okone okonego kawo gi kaka Andhoke nikech gidonjo e UDA. Ne gilose kinde mane gidhi nyime kod chenro mar ndiko jokanyo manyien mag UDA e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul, kama bende ne gijiwo sirikand kaunti ma Homa Bay mondo mi omed kwan omenda ma giwalo tenge ne nyiewo oduma kawuok kuom jopur nikech mano ema nyalo medo siro weche mag pur e kaunti no. Thuolo kocho ni ng'ata chiele manyaka bedie sirikal koka sirikand no ber. Wan sirikal oseyie tiyo gi jowa
jowa moseyudo bende yudo thuolo mondo tigi jowa mamoko mondo mi wagerre kaka oganda, wager nderni wa, wager pige wa mondo wadhi mbele nikech wasebedo chien kabisa. Wayauru wang'wa kaka oganda sani kendo wang'ichuru mokalo kaka ne wang'icho chon. Joluo wuon osebedo mbele ka fight ne democracy. Multi-party. Kadwa wuoyo wach mar multi-party. Multi-party kelo parties mang'eny ku mondo paro pogre ji o reason mopogore opogore. To wach mar multi-party ne gikedo ne kendo ji nong'anyone bondo bika. Wayudo nafas mar kaka jomatino mane diye ODM bondo donje UDA party. Okaw yowetegi jawuoyi matindo donje lweny, odonje KDF, odonje police, odonje NYS, odonje prison. To ok wanya yudo gigi koketwa ni wane ODM onge tich. Ok en sirikal, en party. Daka prayo kod achiel nyakorom gajwang' bang' sadek mar otieno chendo eno imoro wadhi mbele gi miweche manyien kata kamano nwarwako pache chendo ni ka bende kaka ing'eyo kaka pile waero ga mondo wago kodi mbaka kani George Bati iseyudo ote moko. Nitie ote ka Lydia kendo joma oketo wangira Ramogi TV sani ok wewa wuok kendo pod ke pakero kamano. Pastor Elizabeth Marotaro Full Gospel Glow Church wacho ni en bendo neno wayo makare kendo mora nyaka wakilo weche manyien miyo oganda jo Kenya inyi jo Kenya na bedo gi ng'eyo kuom gik matimore konde duto mar piny Kenya. Lydia ong'isa ni gima onyalo timo en lemo ne piny kendo wan bendo lemo nwa. Ramogi aworo kaka Gachagua wuoyo rumo ok tam to bende oksikie to akonge tiende kaluwore gi chaya ma jo Kenya kwanza nigo. An Fred Osuru antiere Dandora Phase 2. Lydia Oyo wacho ni intiere Siaya kanyo intiere Kababa wacho no check-in kaka pile. Samuel Oyugi bende wacho ni owuok Oyugi so wacho ni amosi ni oimore Bati eloe kata wacho ni wete thoth sae matin onge twak ka finance bill ok ongi kake timo mano pache. MJ Musa Juma wacho ni intiere kodwa chendo ka intiere Kenyatta Nairobi wacho kanyo ni noduto bed gutieno makare. Viana Nyango bende kantie Nakuru County ose check-in. Julius Obonyo kantie Kothida Kanyada wacho ni weche gichopo ne geyo makare wacho ni ene piny Honorable George Peter Kaluma piny malako. Aka bende neno ka Oguda ka Yesu wacho ni piny ni Lydia akoro yie obede Obasanjo mondo ket kwe e kindwa kodi. Ang'e kuma ne koth ochako goyo Oguda wabro manyo. Oguda penjo ni gimolaro en tegwa kind gweno gi tong'. Ere mano kuongo betie. Luore ni gweno en gweno mane ka en gweno ma wuon tong' to nokuongo ne tong' bed. Kapano wuoyo kuom thuon. Kasto no ka nitiere jal moro wacho ni openjo ni piny maduong' ni ng'awa mane ores Kenya. Telo makare okoni telo makare Nyasaye machiwo to katelo no rach to jopiny onego oywag ne Nyasaye. Okong'isa ni en ng'awa wacho mane wuok e gwenge mag Kagandiru mane onyisa kamar bajo nyiso mor kodwa ahinya. Iluongo ni Shemotho soja makuro oro na oteno. Ano Vincent Kajomo kantiere game Rai sublocation North Nyakach Ward Nyakach sub county wacho ni bende intiere kodwa chendo. Deriko Ipo kantiere gwenge ma Kabunde Airstrip Homa Bay County wacho kanyo ni ento orito mana maandamano. Faith Muzomo kantie Malindi wacho ni bende check-in kendo wacho ni wach mar Siaya no owinjo kae momule kata kamano en sigana wemedo podwa kelo e kidieny mar ariyo. Samuel Oyugi sasa eno oteni Bernardo Pole kanyo wacho ni Nyong'ong'a School Nyakach Dala. Ramogi TV leri ahinya. William Orema wacho ni entiere ondendro ni wuod Nyaramba wacho ni entiere gwengego mag Cliffy kata kamano wacho ni osechope chendo. Aneno Alice Abia Mama bende wacho ni entiere Kamrembo Siwande. Ramogi TV chope yo makare. Mosna Alice Abia Mama. Oing'e Alice Kawos. Rui Nikodemo kantiere Suna Mukuru wacho ni ng'ato penjna kanyo ni to Karaila omosore gi Ruto to ngima jopiny dhi dok chien koso odhi chalo nade. Mano penjo mantie ka kasto chendo chopo no yo makara ahinya. Collins kawuok Riat wacho kamano Nyasaye marito joge ok jomo ndiko miyo joma ne oma jorit Nyasaye biro rito gi. Manluongo ni Susanna Dhiambo Chieng' entiere Boro Siaya wacho ni mondo mos.
Kaumosa nyango makopi wacho gimoro kabati ni chal ka gima gwengewa makalua inya to county mowacho ni county Masiaya chalinti kaka kich ne gi oganda wa ngima tek mamine onge chiemo maginyalo yudo maginyalo chao malongo mano pacha nyanga makopio kar Joseph Oduor bende wacho ni jalup jatend piny Kenya no we wuoyo kako wuoyo no de bedni Lydia weche thoth no kamoko emuonyo wacho ni weche moko kuoge dhok Susan Waka bende wacho ni gintiere gi Nyawewa kocha kagilo Nyawewa village endo penjo mare ni bech gik moko nyalo lor ka wadhi e maandamano dhi ndara to nyithindo to bende nyalo miyo nengo ngima dok piny adier mago pigin penjo ma samoro nyalo bedo piny ka wamedo penjo jotelo mondo gibed gi ng'eto mogik kuom gima gidwa ne obedi e piny Kenya. Oyo matinya kwara mgajiwang kanyo George Bati Professor Tomolali wacho ni intiere kodwa mano mar University of Nairobi. Oyo matinya kwara mgajiwang kata kamano George Bati kwadwogo. Wan gima thoth nyakwara mogi kaka mabiro ni kikidi mabora. Monday to Friday I go at the school, to Saturday gi Sunday awer wende mar gospel, cheza na maneno, nikiamkadela niko na song. Rawera moro mako motegno talanta mar were chuny boma ma Kisumu. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Yesuruoth nyinga iluongo ni Christine Otieno pono ni hero wer mar Yesu oloyo lweny bonye *812* *784# to parniya Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni kendo nyakoro mgajwang'ero kamano kuom medo kete mana kae chendo mar OIMORE wadhi mbele gi miweche manyien kakoro wadonje mago mag somo. Jopuonje kaunti ma Kisumu ywago ng'eto mar osach gi mosebed kitimo kinde ka kinde gi piny owacho. Gino makoro osemiyo gidak marach seche ma riwruoge mochung'negi to oklosi e midhiero mage. Jopuonje go bwogo dhi ng'anyo poni sirikal ok owinjo ywak gi kuom thuolo mar ndalo 14. Sechego bende giseyo piny owacho kuom rem bero chenro manyien mar somo mar JSS magi wacho ni nitiere koda chiedh nade mar nok mar jopuonj. Teachers' poultry salary has suffered a spate of constant deductions over the last few years, thereby diminishing their purchasing power to ignominious levels. As a result, the Kenyan teacher is a disappointed, disaffected, humiliated, disrespected, and demotivated teacher. A country that aspires to develop
must offer quality education to its young people and citizenry at large. An education system is as good as the implementers of the system. Jopuonj tin, iyudo ka school nyithindo gin 80, japuonj SS en achiel. Aparo ni kata joma timo staffing onego ng'i mano. Onge haja mondo school achiel obed kata gi jopuonj 5, to school moro nigi japuonj achiel. Nyathi Kenya nigi right mondo puonje kamoro amora ma entiere. Laboratories onge skunde mag primary gi. Kata lunch program otamo gi manage. Lunch program onge e skunde go. Nyithindo somo gi kech. Ng'ama denyo ok nya somo. And come on behalf of all the madam teachers who are there. I'm defending them, and it is their right I'm defending. To onge chieng ma bro stop gorani jopuonje ma Kenya ka. To ka ok nyal timnwa dwachwa, to wabro ringo mwang'any ka wadwaro ratichwa kendwa nikech onge ng'ama nyalo gore ne ratichwa. Kodhi nyime ni riwruok makelo ne ratiro mag jopuonje KNUT bade ma Suba County ma Homa Bay dwani piny owacho odewo jopuonje sikunde ma yudore e gwenge mag Suba kendo chulgi omenda mabalang' ma imiyo jogo matie kuonde mangima tekie kata hardship allowance. Kajafwa moro e kaunti ma Homa Bay Ali Beach lero no atende riwruok mar NAT bende koro dwaro ni sirikal okasre gi chudo mar jopuonj manorito penj madongo ma higa mokalo. Suba waka wane gimiluongo ni hardship area kendo do wagomb sirikal mondo ng'iwa gi wang' mang'won. Gwenge mag Suba oluor gi nam Lolwe kendo wuoth tek Kenya to ne jopuonj mapuonjo skunde mayudore chula e gwenge makono ka nderni bende jopuonj ywago ni richo kendo miyo chopo e thoth skunde makono bedo negi matek mokalo. Tend riwruok jopuonj mag NAT bade ma Suba e romo margi mar higa kata annual general meeting mane obagi e skund sekondar ma Mbita ywago midhiero ma jopuonj ma Suba osebedo ka kale ka gidwa ni mondo chulgi omenda mabalang' ma miyo jogo matiyo kuonde mangima teke. Jopuonjwa hinyore kaluwore gi nderni maricho, kaluwore skundewa, thoro skundewa ka nitie moro miluongo ni Kinchororio makata mandara machope sikunde no kende onge. Wakwayo sirikandwa mamalo wan gi islands meke waka dhi kuondego tek, accessing gode mane islands gi tek. Ne wakwayo ni ka giyie Suba North, Suba South, Suba Central te moriwo jopuonje te ma Suba mondo mi hardship allowance. Bende gikwayo sirikal kawo kale bad migawo mar somo mondo med kwand jopuonj e thoth skunde ma Suba ma giwacho ni kod nok mag jopuonj kalore kod ngima matek e gwenge makono mago chuny jopuonj. Wakwayo ni sirikal sasa ema ndiko jopuonj omiwa jopuonj mang'eny maloyo other areas. We are also requesting that the leadership in Suba Central, Suba North and Suba South to work together so that we can get that hardship allowance. Jagoro maduong' mar NAT pachoka Collins Oyo mane en wende modhial e kinde nyasi no to ne okone bul ma ochune penje pachoka endi nek mondo chop singo mane gichiwo mar chulo jopuonj mane ochune penj madongo e pachoka endi higa mokalo. I walked into the NEC offices 2 weeks ago just to make a follow-up of the letters that we wrote to NEC. Our teachers worked, supervised exams, and also invigilated. Why have you not paid these teachers? We are recommending as Kenya National Union of Teachers, if these teachers are not paid as per what we were told by end of July, teachers tafadhali, don't present yourselves to invigilate exams this time around. Romo mar higa mag jopuonj NAT bade ma Suba no be noyuore gi seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' kod jagoro bad migawo mar pie pachoka Medusa Samuel Alema. Right now the strongest union remains the KNUT. Unions like KOTU have been dismantled because every time they are flirting with governments, thinking that government can be your friend. Governments are never friends of workers. Please take back your role in the society. Take back your role in the society and guide the society and enlighten the society of what the government is doing. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Osuru nyime 18% mar nyithindo ma higni piny ne higni 5 e Kenya ok donge yo makare kendo othino kata 10% to ni kod bor madwarore.
Kaka Judith Mondi leron wa gwenge Makalu County Masiao telo kod nyithindo mothir no kakisi to telo gi kwan mar nyithindo madendgi dongo. E higa mar 2006, riwruok matayo chenro mag thieth e piny mangima WHO ne oketo okenge moko matayo kaka rapim mar dend nyithindo ma johigni 5 kadok chien owinjore obedi. Mano riwo bor mar nyathi kod ratil mar dende. Thirno kata nyithindo ma ok dongi e yo makare nyiso onge mar teko kuom nyathi. Nyithindo ma odongo e chandruok mar yudo chiemo, nonro yango ni thothne bedo ma othirno. Kaluwore kod lipod piny owacho mar chal mar ngima oganda e Kenya mangima, maromo 18% mar nyithindo mani piny mar higni 5 othirno kendo ok odongo kaluwore kod dwaro mar WHO. Counties ma otelo kod nyithindo ma othirno ahinya oting'o Kilifi, West Pokot, Samburu, Meru kod Kitui. Kaluo, Siaya otelo kod 19, Kisii, Migori, Homa Bay ka Kisumo to ni kod 9 mar nyithindo mani piny mar higni 5 to othirno. Kata kamano, kwan mar nyithindo ma othirno dok piny kipimo gi kaka ne en higa mar 1993. 21% mar nyithindo ma othirno mine gi tin kipimo kod 5 ma mine gi ni kod del madongo. King'iyo somo mar jonyuol, atamalo maduong' mar mine ma ok osomo ni kod nyithindo man piny mar higni 5 to othirno ka ipimo kod mine ma ochopie somo mar sekondar. Nonro yango ni chak thuno en achiel kuom kit chiemo masiro dongo mar nyathi. Nonro ni bende oketo e lela counties ma mine chako dhodhi e nyithindo e kind saa achiel mar nyuol. Counties ma thothne mine deko kapok omiyo nyithindgi thuno telnegi kod Kisumo kaachiel kod Lamu. Ma otele dhodho nyithindo ahinya to e seche 2 mokwongo mag nyuol, otelnegi kod Vihiga kod Elgeyo Marakwet. E dweche 6 mokwongo, nyathi owinjo micha thuno kende ka ema nyathi yudi e nyinyo duto mag dongo makare. Bang' dweche 6, nyathi dwarore ni oketi e chiemo ma oriwo kit chiemo duto. Leo tero nyathi e klinik mar yudo nyinyo ma owinjore kaka vitamin A, yadh njofni bende gin moko kuom gik ma lipodni ogwelo ni nyalo kelo thirno e nyathi. Lipodni nyalo kelo lokruok e dongo mag ngima mag nyithindo, poni sirkal mamalo kaachiel kod mag counties otiyo kode loso chike kod okenge ma inyalo tigo e geng'o medruok mag nyithindo ma othirno. Judith Omondi, Ramogi TV. Koram gajwang' poken achiel kuom yore mathoth oganda ahinya to rawere geto mar bero ngima gi masani kod kinde mabiro. Ka koro jonyuol ntiere kod ting' mar chiwo thuolo mar jiwo dongruok mar nyithindo. James Okoth, gana sigana mar Bahati, osebedo kamoro ji e boma ma Kisumu gi wende kata obedo ni pod en japuonjre mar primary. Paya mochomo tesende Nyaburko machuny boma ma Kisumu. Waromo gi Felix Bahati, jaigni 11 kendo ja klas 5 e skund primar ma Victoria. Katimo gima ohero kendo ma oyiero. Wer. Bang'e waluwe nyaka e geng Akeki yore makachok kama ower ka ochomo jo ohala manenore ka gima pek mar ngima olalo pachgi ka ojiwo gi giwer e yo machalo kama. Ati nini amuna kakitu musijali bilin talipa. Kotieko to osudo kendo kama chielo wach ma jodak ma Kisumu koro puoyo pok mar Felix ma osebedo kalombo gi kinde ka kinde ka en gi thuolo. Pok wayudo jok manyalo ting'o jok man gi talent gi malo kata nyithindo man gi talent gi malo. Ower mamit kendo en gi talent ma kobedo na chad to nyalo bedo somewhere kuma kata Papa Jones giri nitiere ka nitie ng'at monachagi. Bahati lero kaka ochwalo chenro mare mar somo kod kaka okawo thuolone mar jiwo pok mare mar wer ka lek mare en konyo anyuolane, oganda mamoko kendo dak e ngima makare e kinde mabiro. Monday to Friday I go at the school, to Saturday gi Sunday awer wende mar gospel, cheza na maneno, nikiamkadela niko na song gi mar uchumi. Anyalo nyiso nyithindo wetena kama kidwaro talent ni obed maber nyis ji. Wafwambo nyaka e pargi, Nyalenda Mama Safi kama wayudo kamin gitimo ikruok motelo ni chiro magodhiambo. Bahati na chake nikech nyathina ni ka nigi ich mare
Ne en machiegno to iya. Koro chako chieng'no na luonga bahati nyaka sani to kweli eni bahati. Kila gike kala kamae. Kata e skul. Eni bahati kata janyuol japuonj oherega. Ang'eyo kuma obiro gola oko chieng' moro. Ojiwo jonyuol mondo oyang thuolo ne nyithindgi mondo gijiwgo pok margi, mana kaka chenro mar lai mar somo masani, CBC, paro mabende jonyuol wetene yego. With CBC, nje ka nyithindo moko ntie ka gi develop some talents in school, maybe ka gin gi jowetegi. Nyathi nya bedo ni samoro ero chwecho gi nigi modeling, to janyuol nya neno lilo law, olilo lwete, waste sabun, gik makamago eko. Koro kiwe nyathi, king'iyo nyathi ka grow, tiwe odhi mbele yako nego beni kaka ineneno. Then in future, nyathino nya grow mondo bed ng'ama at least nigi gimore mbele kata somo kende. Atutaki mandamano. Safar mar bahati mar chwalo pok mare mar wer en jipni jonyuol duto mondo omi nyithindgi thuolo mar chwalo michgi ka kinde podi, mana kaka joluo bende nogoyo ngero ni chako chon oloyo dhi kajuoga. James Okoth, Ramogi TV. Wasebedo mana ka wamodho pige maricho machalo mag kuja kata mag Migori, miyo ji yudo waterborne diseases machalo kata tuoche mag typhoid osebedo ka thagwa kabisa. Jopiny ma Makalda ochako yudo pi manoger gi sirikand Turkey. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wadonje motende gi weche mag pur kachiel kod ohala nyakoro mogik kama jatend migawo mar pur Mithika Linturi owacho ni nengo mbolea dhi dok piny kowuok siling 3,500 nyaka siling 2,500 kuom gunia ka gunia e kindeni ma sirikal temo jiwo tie mar chiemo e pacho ka. Linturi ojiwo jopiny mondo omi oti gi thuolo mar kawo mbolea ma nengogi ogonyore kaka yo mar jiwo yuto mar pur kendo giwere gi ng'anyo ma ok dhi konyo duoko piny pek mar ngima. Linturi noloso kanyo timo limbe e kaunti ma Makueni. Hata ukienda maandamano kesho mwaka moja mbili haitawezekana. Kile kitamaliza ni kuandamana na panga na njembe katika mashamba kulima na kupanda chakula. That is the only way to bring down the cost of food. Lazima uzalishe chakula unjilishe mwenyewe. Ukitegemea chakula ya kupewa kila wakati hautaweza kushiba na hautaweza. And that's why the government's commitment na priority sahi is supporting production. Na ndio unasikia subsidy ikiwapo. Na rais ametoa amri. Sasa fertilizer tumetoa kule 3500 fertilizer munaenda kuuziwa sasa na 2500 shillings. Sababu tunataka mfanye kazi. Kwa ya Makueni nyakora mgajong wateri nyake county ma Migori kama jodake gweng ma Makalda e sub county manyatike Migori ma osebedo kod midhiero mar yudo pi maler koro bedo kod fungruok bang' piny owacho mar Turkey katiyo kanyakla gi apis Weche county no ma Migori kunyonegi pi manengone romo shillings milioni 4.5. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma nigi ler mar wachni. Gweng mar Makalda e sub-county manyatike en achiel kuom gwenge mathoth e kaunti ni ma Migori ma oganda osebedo kod pek e yudo pi maler. Jodak ma Makalda osebedo mana ka oketo geno margi e pi ma ochido mawuok e rono mar kuja kod pige ma ogudore e kuonde bugni ma okunye mula. Pigego ma bende oting'o kwiri maricho ma itiyo godo e kuonde kunyo mula. Wasebedo mana ka wamodho pige maricho machalo mag kuja kata mag Migori, miyo ji yudo waterborne diseases machalo kata tuoche mag typhoid osebedo ka thagwa kabisa. Joma mine osebedo ka wuotho ndao mabor ka gimanyo pi maler nikech nok mar pi to ahinya e kindeno mar oro. Kata kamano, oganda gwenge mag Makalda giko to koyudo konyruok bang' ka pinyno mar Turkey ka otenre kod apis ma Women Rep e kaunti ma Migori ne okujnegi pi maler ma nengone romo milioni 4.5.
siru. Onge pesir kandu modonjo ka. Onge pesa na modonjo ka. Jogi bendo siepe. Mana jok matiyo taki mogolo ng'ato gola achiel, ng'ato gola ariyo, ng'ato gola adek mondo mi okunynu pi. So do not think they are doing for you water because they are rich. Because they have too much, they have nothing to do with their money. No. They are doing because they have a good heart. Koro ka kujo leto ma aten fresh en pi maler kabisa. Koro wagonero kamano maduong' kendo wagonero kamano maduong' kuom konyowa. Pini mano yawa yanga e nyasi mani olosi kod manrepe kaunti ma Migori Fatuma Mohamed kori geno ne dhi konyo kate ka thiedho Mama Kalda stesendo bino no Mama Kalda ka achiel kod sikunde mabende osebedo kod nok mar pi maler. I am very happy because borehole, alhamdulillah, it solved many big problems in this sub-county. Kane waya kai yakate tich kani ke chwategemea tich mar gold money toke kani. Koro kia kata tich godhiambo. Nyoyo wanyalo kata koso pi miluokri godo kisea tich yon. Inyalo kata koso pi mitedo godo nikech kanyo wadhi gokinyi to waduogo godhiambo. Koro nikech mheshimiwa okelonwa pi kaendi. Pigni dhi konyowa kaka kina mama manie area ni. Jodak Mama Kalda wacho ni gintie kod geno ni tuoche ma osebedo ka sandogi nikech gitiyo kod pi molil koro didok piny. Tulikuwa tunasumbuka sana. Mimi kama mimi nilikuwa nanunua maji. Mtungi mmoja wa maji ulikuwa ni 25 shillings. Sasa nashukuru mama kwa sababu amenipa nafuu. Ameniletea maji hapa karibu. Pigni mabende koro kunyegi koro ganda dhi tuomo maonge chudo mara mora. Shida nyeta kuweko ninaomba as area chief tukuwe na komiti ambayo italinda hii maji. Tukuwe na wafanisi ambao watakuwa wanalinda hii maji isiharibike na isipotee bure. Report yango ni atamolo 61 mar oganda e kaunti ma Migori potio kod pi mokler. George Juma, Ramogi TV, Migori. France Kioni, jaloche tuke di TB Golf. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mondi yud geno kaka skiza tune mari dimana star ang'wen aboro abirio star auchiel adek hash to pare ni Ramogi TV e od jower duto. Apostle Julius Subi invites you to the Heavens Fire Prayer Summit. Get me ready.
supernatural power. The summit will be held at the Nyayo National Stadium from the 1st to 6th of August 2023. Guest ministers: Prophetess Cindy Jacobs from USA, Pastor Robert Kayanja, Uganda, Apostle John Kimani William, Kenya, Archbishop Harrison K. Nganga, Prophetess Francina Norman. Remember, the dates are from 1st to 6th of August 2023 at the Nyayo National Stadium. This is an annual convergence of God's army. For more information, call 0757 223233. Machini wadonjo tielo mag weche tuke kama wachako gi mag golf. Francis Kioni noloyo tielo mar adek mag tuke mag golf mosel kod bengi mar DTB bang' chako maber nyaka giko e alap Nakuru Golf Club e kaunti ma Nakuru. Kioni noyudo points 16 e bucho 9 mokwongo. Ka round mar ariyo noyudo points 22 maduto nomiye points 38. Patrick Mutinda notieko e thuolo mar ariyo e kidieny mar wakeni Linda Munyao mabende jaloch kana nobedo jaloch bang' yudo points 36 motelo ne jatugo Andwati manotieko e thuolo mar ariyo gi points 33. Victor Sila notugo ne club mar Nakuru Club notieko e thuolo mokwongo kind nyithindo bang' yudo points 33. In the larger context of things, you see Kenya is a very sporty country, and globally we are known to be a sporting nation. Golf, as you know, is not just the only sport we support. We support several sports, but golf, we have the Western Circuit that we have been supporting, and the Nakuru one is very critical for us because, you know, Nakuru DTB has a very long history with Nakuru. Wadhinyime Abdul Baga gi Iman Maria matugo tuke monywandi mag abal. Modega e kind mamoko biro tingo nying Kenya e tuke mag Commonwealth mibiro bagi e piny mar Trinidad and Tobago dwe manyien. Jotugo ariyo go tieko ikruok margi kaunti ma Kilifi motelo ne wuok pacho ka juma manyien. Alfana Mwanyika ma en kocha mar jotugo ariyogi osebedo katimonegi ikruok ng'ato ka ng'ato nyaka ne tim Kenya yier jotugo mabiro dhi Trinidad and Tobago. Nyakor mojan kochano nolero ni oko obichuno tugo kar jotugo go nyaka yud loch kinde mabiro rakore gi jotugo mamoko mantiere kod lony mar ariya. En tugo mokwongo ma pinje mathoth ma Abdul gi Iman ditugo. This week we've been working mostly on their technique and speed work. We kinda offload because the games are in 2 weeks' time, and we expect the best. My personal target is to obviously do well, get good times, improve my times from my previous races, and also learn from others, also learn about myself and where I can improve, what I've done well, and just gain that knowledge so that I can improve next time as well. It's very critical because it's not only in Africa, it's outside Africa, so for all of us our age, we're just trying to prove ourselves that we're ready to move on to the next stage, which is the elite stage. Team mar German oloyo tuke gi mokwongo mag grube tugo kata tuke mag piny mangima e kind wakeni bang' team mar Colombia rodho gi gonde 2-1. Linda Caicedo noloyo ne Colombia gol